Vincent Tambo Hero eni tuke mag handball mag pinje Afrika ma ugwe kod masawa dhi nyime alap manyayo ka joloch ma tielo mokadho NCPB nyiso lony margi ka gindiko duoko makare tugo ne kindgi kod KDF mane giloyo 34 kuom 26 tugo mane otug kawuono alap manyayo. NCPB ne onyiso lony ka jatugo Timothy Kirimi telnegi kod gonde 8 ka gitele half duto kendo gitieko kaka joloch ka bende gidonje nus finals. Tugo machielo ikitino loyo GSU 39 kuom 21 ka tim mar Rwanda Gisumbi oloyo UPDF ma Uganda 40 kuom 34 ka gido thuolo mar molo nus finals.